Oimorenya koromuga jiwanga geno ni rio makare ka entari prayo koda chiel dueno maraburu gagana rio prayo koda rio kama bende wamedo menyo ni yiero mar Kenya igagana rio prayo koda rio ka bende en manandala uchiel kende nyaka ne duol matao yiere pacho ka mano mar IBC yanga William Ruto kaka jaloche yiero mar tend piny Kenya nyakoromuga jiwang en wacha bende pod medo nyuolo paro mpogore opogore kakoro kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance osingo dhiedoho mondo ging'iye ni to mano ne okotim eyo makare kabende ging'ura hinya kolore kod duokono mar duol matao yiere pacho ka IBC kolore kod mwanya kod mga jwango dhio makawuono Weche kanyo jafwambo marwa dhi bedo kod twak mabende ang' nobed kod wende kanyo kamoting'o Mulo Junior mano mar Kenya Kwanza kachiel kod Dr. Eric Komolo mano kanyo ng'ano bende ng'iyo wechego mag chike kachiel kod George Godwins mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ang' ne ging'iye ni to bura to dhi bedo nang'o bura no motere doho giduol mata gi riwruok na mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance en bura madhi kanya to dhi yiengore kon mane en twak ma okidwano bainya koro mga jwang biro mana thuolo machuok bang' weche manyien to mokwongo magi thuond weche. There will be no justice until truth is known. And truth is going to be known because we already know it ourselves and we are going to show it wide and open starting tomorrow. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance yango negi seketo neno moro mopedhe nyim doho mar Supreme chieng' wuok tich mar kwedo yiero mar William Ruto kaka jatend piny Kenya. William Ruto chope kaunti ma Kiambu kama opuoyo ganda makono kuom chung' kode yiero mokalo. Duol mar IPOA yango ni obila no tielo wasi mateke yiero mawang'ni obila moko bende nono kuom tiyo gi teko mathoth. Machigni nyakora mga jwange chendo ni mar yiero igaganario prario kodario medo menyo ni mag motendre kod yiero maduong' kama bende duokono mar tend piny Kenya pod medo kelo ng'ura ka bende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance osingo dhiedo kata kama nyakora mga jwang waiko ni moko bende diambo makawuono ka bende wantiere kanyo gi Winnie Adoyo maloko ni wechegi nyinga Lydia Okeyo machigni be thuolo matudri kodwa layo marot machokari adek auchiel nono ka bende wantiere mbui kanyo Facebook kanyo ben nyalo e wechegi achiel kachiel Ramogi TV bende nyiswa pachi kotendregi wechegi mwai koni odhiambo makawuono machiegni riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance golo singo ni wuok tich mano odiochieng' makiny gidhi chwalo ng'ur margi nyim doho maduong' mogik ka gikwedo loch mar William Ruto manyocha IBC olando kaka jaloch yiero ma jatend piny Kenya. Raila Odinga kod jalup Martha Karua golo singo makamano kanotengi gi jodito mamoko mag Azimio la Umoja e kanisa mano manitiere e kar chung' od bura ma Embakasi East Bore Nairobi kaka George Batilerono. Kocha kore wuok tich kweth mar Azimio la Umoja kotele gi Raila Odinga chano mar manyo ratiro mar gi doho bang' yiero mar jatend piny Kenya mancho land kod IBC mabende giwacho no kotimore yo makare geno magengo ni doho ma idhi telie kod Martha Koome biro chiwo no ganda jo Kenya ratiro mar duoko mar ombulu. E kindi alam ma Jumapile kar dak ma Donholm kar chung' od bura ma Embakasi East Bure Nairobi. Jumapil mokwongo bang' lendo mar duoko mar ombulu mar jatend piny. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya oketa yanga ni koro wuok tich wuodhgi mar manyo ratiro chopo gi doho maduong' mogik ma otese gi dhongere ni Supreme Court. Raila osingo ni neno ma gidhi pedho e doho dhi yango e lela miganga manotimore e kinde yiero. There will be no reconciliation, there will be no peace. There will be no justice until truth is known. And truth is going to be known because we already know it ourselves and we are going to show it wide and open starting tomorrow. E bura madhi bedo mare maradek e doho maduong' mogik bang' magana 2013 mane doho wito oko ng'ur mare to kod gana 2017 mane doho wito loch mar jatend piny Uhuru Kenyatta. Raila onyiso chir ni onge ng'at mabiro lal gi loch mar jo Kenya. The Kenyan people spoke loudly on the 9th of August, spoke so loudly that the voice of the people of Kenya will not be muzzled. It will not be turning away. That the victory of the people of Kenya
will not be stolen away. Jalup Raila Martha Karua onyiso jakom mar IEBC Wafula Chebukati mondo ne ni yiero time gwenge duto mathurka kaka yo mar miyo jopiny duole od bura kokalo kuom jotelo mag yiero, ka bende onyiso chir margi ni duoko dhi yudore doho. Huwezi ukatarajia wabunge wataapishwa ikiwa iko sehemu ya Kenya umezuilia kupata mjumbe. Sauti yao lazima iwe ndani ya bunge, wakifanya kuapishwa, wakifanya kuchaguana. Pia kwa Council of Governors, wewe mkuu wa IEBC, sababu hiyo ni maono yako si ya IEBC, fungulia wana Kenya wale hawajamaliza uchaguzi wafanye nini? Wamalize. Na wale tulifanya uchaguzi tukawa na maswali na sheria imeturuhusu maswali twayaipeleka kotini kwa mahakama kuu. Kinde no jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka okoni yiero pokorumo kendo sayo jakom mar IEBC Wafula Chebukati kuom gajo dwach oganda jo Kenya. This general election is not over, because what is happening in Mombasa, in Kakamega, and the 4 constituencies in West Pokot and Kitui clearly tells Kenyans, and it has never happened before. I've actually run for election many times in our country. I've never seen a situation where the body charged with the responsibility of conducting a general election ends up shortchanging the whole country. Kogilo ndiko mar Biblos, Raila Odinga okoni kaka Daudi mar jo Azimio giikore maneno ni giyudo loch kokalo yor chik kotenore gi yiero ma tarik 9 dwe mar 8. We shall stand strong because we believe in God, God of the people of Kenya, who spoke on the 9th of this month. This David will follow the David of the Bible. We will pursue them. We will conquer them. And we will bring back all the loot back home. Bang' yudo loch doho e yiero mag 2017, Raila Odinga okoni giseiko jorieko mabiro twerore e doho, ka bende oyango ni adieri dhi yudore kotenre gi ombulu mane jo Kenya goyo tarik 9 mar dwe mar 8 higani. Kwa dhimbele nyakora mgajuang jatenda piny Kenya moyier William Ruto notimo limbe county ma Kiambu kamano limoe kar lamo ma Pentecostal Church of East Africa PCA. Ruto puojo Kenya kuom tiyo kata timo yiero makare maonge akweda mar dhoudi komedo ni en achiel kuom yorego mar kelo kanyakla ogendni mopogore ma pachoka. Kuom thuolo mokwongo nyaka ne lande kaka jaloch ng'wela rokom ten piny Kenya, William Ruto notimo limbe gwenge mag Kadhirini, Githunguri, county ma Kiambu. Ruto wacho ni koro to yangore ni siasa mara kwede koro onge ko thuole pachoka. Komedo ni oganda jo Kenya koro chiko wangi neno ni gin kotelo makare mano manyalo bero ngimagi. Wakenya wote wamekubali ya kwamba tunaweza kupiga kura na turudi kazini na tuendelee na biashara zetu na watoto wetu warudi shuleni. Mimi nataka niwaambie Wakenya wote pongezi sana. In this election, they have raised the bar of leadership and of governance in the Republic of Kenya. That henceforth, we are going to elect our leaders in a peaceful manner and we can go back to work. And our children can go back to school, and we can open our businesses and move the country forward immediately after election. Ruto goero kamano ne jodak maya luora mar God Kenya kuom chung kode yiero maduong' mokalo kosingo tiyo kode kanyakla maonge akweda mag dhoudi. Watu wa Mlima Kenya, mimi nasema katika ibada hii ya kwanza na kwa unyenyekevu na heshima kubwa, asanteni sana kwa kunipa nafasi niwe mmoja wenu na kuniunga mkono ili tuweze kutengeneza Kenya yenye haina mipaka ya ukabila. Umetutia heshima kubwa kwa sababu sisi ni watu wako. Tulikupenda bure. Tulikuunga mkono vile ulivyo. Hata kama baba yako hajulikani, mama yako hajulikani. Ulikuwa nauza kuku, umeteswa, umeengaishwa. Watu ya mlima tukasema
tutakufa na wewe, itokee ile itatokea. Ruto manoten kod jod bura moyier malo prabich kod moko kuom governors moyiere counties opogore pachoka osingo chopo singo manochiwo ne oganda jo Kenya mar bero ngimagi bang' chamo makaka jatend piny Kenya. Pengine wengine wanashangaa mbona tumeanza hapa Kidhunguri, mbona tumeanza hapa Kiambu. Unajua, katika kama hii serikali ingekuwa inagawa kwa hisa ama shares ya watu wa Kiambu ndio namba 1. Kwa sababu hapa Kiambu ndio tulipata kura nyingi katika kaunti ya Kiambu kuliko kaunti zote katika taifa letu la Kenya. Ruto leroni kweth mar Kenya Kwanza ni kod sir mapeke pachoka bang' yudo mola tamalo preo kod abich magombulu e counties 39 kipimo kod mago manedon bura mar Jubilee yudo e yiero ma higa 2017 kamane giyudo tamalo preo kod abich marombule counties 34. Tukwadhia imbo mar Kenya nyakoro mgajuang jo siasa magazimio la umoja One Kenya Alliance onyiso geno malo e doho mar Supreme magikore mar chwalo bura kiny. Jalupo gai mar ODM Wycliffe Oparanya maolo se wachno bende okoni ok gimor gi okang' maduol matao yiere pachoka IBC choro nyime yiero makaka Mega kod Mombasa. Judith Omondi nigiler. Josiasa mag kweth azimio la umoja e gwenge makaka Mega pod nigi yuak bang' lokruok e tarik mar yiero mar gavana mar kaunti no. Ka otelnegi gi gavana Wycliffe Oparanya ma bende en jalupo gai mar ODM, giwacho ni pod gidwaro ni bagi yiero mana tarik 23 kaka nyocha IBC osechano motelo. Sisi watu wa Kakamega tunataka uchaguzi tarehe 25 mwezi August vile ilikuwa imepangwa. Sisi watu wa Azimio tuko imara, tumesimama na viongozi wetu tukiongozwa na Mheshimiwa Wycliffe Oparanya. I want to tell you Chepkati, don't test our patience. Tunataka uchaguzi wa ugavana Kakamega ifanywe haraka. Mimi nataka kuambia Chepkati, everything has an end. Election Act inasema uchaguzi lazima ifanyike na katiba. Every second Tuesday of August every after 5 years. Kwethno mar Azimio nyocha ochwalo ng'ure doho kadwaro ni doho sund IBC obag yiero tarik 23 kaka nyocha osechan. IBC chano bago romo gi jochung' kaka Mega kod Mombasa ewi yiero no madundo. Sisi tumepeleka, mimi na baraza tumepeleka kesi kotini. Jumatatu naomba tuwe kotini hapo. Tunataka uamuzi na tufanye kura mara moja. Tuko na MCS 48 out of 60. There is no way watu wa Kenya Kwanza watapata kiti ya ugavana hapa Kakamega. Eseche ogogogo Oparanya okoni gihikore motegno mar siro loch mar Raila Odinga kokalo e doho maduong' mogik mano Supreme Court. Okoni gisechoko neno moromo manyiso ni Raila imanyocha oyombo e yiero. Kesho vile mmeambiwa tunaenda kotini. Mimi nitakuwa kule kesho kusindikiza wale wanaenda kotini, kuona ya kwamba haki inafanyika, na tumefanya hesabu, tulipata kura milioni 1 zaidi kulingana na zile ambazo zilitolewa. So muwe watulifu, tungojee uamuzi wa mahakama. Sisi hatutarudi uchaguzi. Tunataka Supreme Court interpret sheria ya Kenya. Supreme Court has the power under the Election Act kutali na kudeclare Raila Amolo Odinga the 5th president of the Republic of Kenya. Josiasa gone loso na Vakulo sub-county county Makakamega inyasi moro mar ik. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa dhimbele nyakora mgajuang moko kuom jodole gwenge ma pachoka ojiwo josiasa ma oko yudo kombe mondo miyo yie kod loch. Riwruok mar kanisa motisi ni the Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya emogolo kwayo makamano. Jakom riwruogno Bishop Samuel Ngacha Njiriri wacho ni okang' mar yie loch biro konyo piny sudo nyime kendo jiwo dongruok mar uchumi. Ojiwo jopiny bende mondo yie kod duoko ma osewuok jotelo ma oseyier e kidienje mopogore pachoka.
Chukura, ora kwa chukura ni tudiete, kwa tudiete na waja. Ngai, ni mbona ni jokile kwa ria ndeto iruku. Hatutaki kurudi kwa siasa. Tunaombea wale ambao wamechaguliwa waendelee na kutufanyia kazi. Tunaombea nchi hii ikiwezekana wasiende kotini, kwa sababu aliyeshinda ameshinda. Tugoje miaka ingine 5 na ninajua Mungu atatubariki. Ningeomba, kwa sababu kila wakati wa uchaguzi tunakuwa na shida nyingi sana, wakati huo biashara na nini, na hasa bado hatuja recover kutoka COVID. Niseme ya kwamba ingewezekana basi anaweza akatulia sasa. Hiyo kesi hatuitaki, maana tunataka kuendelea mbele na kiongozi ambaye tumemchagua. Ombi langu kwa watu wote, viongozi wote, hasa wapiga dawa wale katika serikalini, tafadhali mkubali Kenya yetu ikae kama kongamano, tukitumia demokrasia ile tuliweka katika katiba ile yetu. Kama chielo nyakora magajuang bad migao mamenyo kaka obilatio IPOA koro sechako nonre weche abiriyo motudre kod rochruok magarita e kinde mar yiero mahigani. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, IPOA nono kaka obilano tiyo kod teko marach kuonde opogore pacho ka ndalo mane yiero dhi nyime, kama bende wachre ni moko kuomgi ne otiyo mang'eny e lwasi man kod pek. Bang' timo ikruok ne yiero maduong' mahigani, kama obila ne dwarore mondo ket arita kuonde duto 46,233 mag goyo ombulu. Ting' mapek mabad migao mamenyo kaka obila tiyo, IPOA wacho ni ne gitemo ahinya ka opim kaka ne gitiyo e kinde yiero higni 5 mokalo. Kata kamano, chieng' tarik 15 mane duol matayo yiero IBC olando duoko mar yiero ma jatend piny, obila wachore ni ne ochielo Reinhard Omondi Otieno kod Magina e boma ma Kisumo mano kelo ne hinyruok marach. Magi moko kuom gigo ma IPOA nono mondo obila ma kamago kawnegi okang' kaluwore kod chike mapacho ka. E gwenge ma Garsen, Tana River, obila mane rito kar kwano ombulu e sikund sekondar ma Garsen wachore ni ne ogoyo jal moro ma nyinge Goricha Borabo kaachiel kod jowetene moko 6 chieng' tarik 11 dwe mar 8 higani. Jomoko 2 bende obila wachore ni ne ogoyo bunde Eldas, kaunti ma Wajir, e kar kwano ombulu mar kar od bura ma Eldas chieng' tarik 11 no. IPOA biro nono gima ne omiyo obila ne otiyo kod magena mohinyo ji 2 go mane nitie a PCDF mar Eldas kane kweno mar ombulu pod dhi nyime. E kaunti ma Baringo, IPOA osechako kolo matut gima ne okelo gocho mar rawera moro mane nyiso morne bang' jago mane osiero lwedo yiero yombo kom mar MCA gwenge ma Tiati. Jagono mane ohinyore bang' gocho mane oyudo koa kuom obila tarik 10 dwe mar 8. Kata kamano wachore ni oseyie rucho ywak mare mano chwalo ewi gochono, kata ka beni nondo pod dhi nyime wachno. Amon Kibet, ma en jadak e kaunti ma Uasin Gishu, bende wachore ni ne ochiel kod Magena otieno ma tarik 8 dweni, kama ichich ni obila mane rito boma ma Eldoret ema itudo gi njore makamano. Obila bende ichich godo ni ne ogwandore gi jopiny e gwenge ma Mbala, Garissa, kama ne ikwane ombulu bang' kane oseland duoko kama ne gigoyo bunde ka gitemo thego jopiny. Ok en obila kende mane ohinyo jopiny. IPOA bende nono muoch mane otim ne obila e gwenge ma Webuye odiechieng' mane piny dhigo e yiero. Apisano mane rito sikund primar mar Wanyila e kaunti ma Bungoma bende wachore ne oroch ratichege moko. Obila kata kamano ipuoyo kuom tiyo tich maber bang' winjo pek mane biro kod keto arita maber, kata beni ne ok giyudo chiemo moromo, ka bende ne gitiyo moingo seche 48 maonge yweyo. IPOA wacho ni koro giikore maber maneno kaka obila biro tiyo bang' yiero ma pod ywaruok nitiere ewi ng'at manoyombo, kendo ka piny Kenya pod rito duoko mabowuok e doho kama ng'ur ewi yiero idhi chwale. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi kwa keto tenge mago motendre kod weche go mag yiero wang'iye mago madhi nyime e sekta mar somo, kama moko kuom sikunde mag ji giwegi 983 mane opuodhi kaka mago mabiro tawo chenro mag somo mag sekondar madundo osechako ikruok e yor konyo jonyuol yiero ne jopuonjre sikunde ma bende gigombo riworego higa manyien. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Jonyuol mag jopuonjre mar grade mar 6 dhi nyime kod oro kwayo mar skunde lo nyithindgi e kinde modong' mana ndalo moko kala par to thuolo mar yiero skunde mag sekondar madundo rumo.
Migao mar somo ne opuodho sikunde mag piny owacho maromo 8,890 kod sikunde mag ji giwegi maromo 983. Jakom mar riwruok mar sikunde ji giwegi e pacho kae Charles Ochome koni nyaka sani ok gin sikunde te mag ji giwegi mane opuodhi ma oseketi e mbui mar migao mar somo e chenro mayiene jopuonjre yiero sikunde. Mak mana ni gin gigeno ni jatend migao mar somo Ngire George Magoha biro medo gi thuolo mondo mi sikunde mag ji giwegi kaw jopuonjre manyalo bedo gi gombo mar chwalo sombgi e sikundego. King'eyo ni nek portal oseyaw to kendo bedo extended nikech sikunde mang'eny ochapok oter mekgi kata marwa gino bedo approved to pok nichopo Nairobi. Koro nikech nyaka gikwong gikal e County Education Board mamano kino timre kiny. Do aparo ni mokalo koro ibiro ter Nairobi mondo gibed coded giyud nek portal ma nyithindo koro nyalo yierogi. Ochome okoni gima duong' mane migao mar somo dwaro ni sikunde ji giwegi otim en gero ute mag timo nonro kata laboratories mathoth sikunde go osegero. Requirement maduong' ne gidwaro mondo obed gi labs. So quite a number of us osegero labs to moko bende gedo dhi nyime. Ka kendo wan gi labs ariyo ma ready kendo classrooms bende wan go ka boro moseger gi gedo mong'ith kabisa. Bende okoni skul moro amora mar ji giwegi ma opuodhi kod migao mar somo kaka mano mabiro chwalo somo mag junior secondary nyaka nene jopuonje mabiro puonjo jopuonjre go okalo e tiegruok midwaro. Tiegruok mar jopuonj ing'eni skunde mag ji giwegi gin gi management mar skul ka skul. Koro to chik to wacho ni nyithindo gi ipuonjo gi jopuonj mani kod Bachelor of Education B.Ed kata diploma in education. Waparo ni by the dwe mar 11, 12 kanyo biro yudo ka koro waikre maber moloyo sani. That wan waikre mwadhi timo gini nyaka grade 12. Moko kuom sikunde mag ji giwegi ma migao mar somo ne opuodho riwo St. Alois Academy, Ombogo Girls Academy, Sindo Baby Shine e kind mamoko mantie kaunti ma Homa Bay, Migori, St. Francis Xavier Sori, Suna Junior Academy, Kehancha Glorious Academy kod Abundant Grace Academy. Kisumo, Makini School mantiere Kibos, Katito Hope School, Jan Senior Academy, St. Agnes Educational Center e kind mamoko. County Masiaya nitiere kod Gembe Academy, Furaha Academy, Luhano, Roses Education Center kod New Dawn School e kind mamoko. Chenro mar timo yiero mar sekondar madundo ne ochakore ayanga tarik 15 mar dweni kendo igeno ni biro rumo tarik 30 mar dweni. Judith Omondi, Ramogi TV. Kora mugenda ka proyoko dario bang sa chiel mamidhiambo chenro en yiero mar Kenya. Gana rio proyoko dario mabende poda medo menyo ni mago motudre kod yiero kabende en manandala uchiel kende bang dul matoyire pacho ka mano mar IBC. Yango William Ruto kaka jatend piny Kenya wacho bende kweth mar Azimio la Umoja osingo teredo. Plista Dundo wacho kanyo ni Nyasaye mawinjo lemo wa weche duto mawene Nyasaye dhi maber kendo wacho ni chandruok mar wate Nyasaye mondo ng'ad bura makare kendo Nyasaye ok chama soya. Aneno kanyo kotemo chiwo lamo Linda Chieng wacho no donjo kod Weche Linet higolo Weche kete mana ka yiero chendo ni mar yiero mar Kenya gana rio proyoko dario ka brother Kuku George kantere tim lichoinga mane county ma Migori wacho ni omor kaka jo Kenya osebedo kod horruok husitigi mabende hendalo gi mag yiero tok goyo mbulo wacho ni wan watieko tich koro modo wawene doho kabeno tis nyakwar nyawade wacho kanyo ni Ramogi TV ler Sindo Mwalo kendo wacho ni pach jodolo go ento yiego mokalo. Musa Orure Jakak Dimo wacho ni oyiegi okinde mago madhi yalo ne tim karara mana riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Odworo Lima wacho ni entere Ugunja kendo weche manyien donje yo makare ento kweyo mana kwe kende e kind jo Kenya kabende Carvin Arucho bende wacho ni entere Mbita en bende kete mana ka chendo ne Jono Koth kachiel go Koth Alphonse wacho ni giduto gintiere mana ka kabenda neno kanyo ka Sarasinga bende wacho ni en bende omora hinya gi weche gana na Rolex Obiango wacho ni entere Mombasa to wacho ni girito ahinya wach mar idigole gidoho mamalo kabendo wacho kanyo ni wanyis Calvin Soboyo kaen Kisumu
ni gin bende giduto giketo mana wangi e wechego mag doho. Wycliffe Odemba bende wacho kanyo ni en jabol mar Public Works Migori County. Wacho ni wach telo oneno ka koro ochomo mana bondo tirero kamano Wycliffe. Nyakorog ma juang'ino mondo kaw yone matin kata kamano pod wantiere kod weche mathoth bang' yweyo ni med tudi kod walayo marot machuok 2 3 6 nono bende wantiere kanye mbui Ramogi TV Facebook Live kanyo bende nyalo weche gi achiel kod achiel. Waduogo bang' yo matin. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Katiegruok mar Kakrao Technical and Vocational Training lando kepo madwe mar abich gani e courses mag TVET kaka Electrical and Electrical Engineering, Automotive Engineering, Building and Civil Engineering, Architecture and Spatial, Beauty and Hairdressing, Cosmetology, Fashion Design and Garment Making. Ne jopuonjre duto mane oyudo D- kadhi malo e penj mar KCSE kod jopuonjre mane otimo penj mar KCPE bende nyalo oro kwayo magi. Jogo mooro kwayo ma okaw biro yudo kony kowuok e agulu mar TVET mar piny owacho. Kakrao Technical and Vocational Training Technology for Creativity and Innovation. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina najulikana kama Rafton Mr. Iggy, na kama ungependa wimbo wangu Mungu Baba iwe, sikiza tune yako, ni rahisi. Bonyeza *811*380# na ukumbuke, sikiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Bein kod penjo mora mora. Hello, penjo laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riuri kod Ruth Otieno saa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakora mga jongero kamano kuom medo kete mana ka e chendone ka bende koro wadhi mbele. Wadhi nyaka kaunti ma Migori kama midhiero mar biwruok mar taka osebedo ka hinya alwora kendo riwruoge makedo ne ler mar alwora medo jiwo yore mag keto ler. E sigana makende kawuono warango chenro ma ichwalo kod jaduong' January Ogada masani owuok oko matieko taka e kaunti no. Jojuma miyo walerno.
Yugi moko puke yono makare pod medo kelo midhiero ma opogore opogore ma oting'o tuoche ne oganda e kaunti ni ma Migori, Kenya, kaachiel kod piny mangima. Lipot mawuok kuom migano mathiedho kaunti ma Migori yango ni gitiyo kod omenda malo milion 800 kuom higa ka higa mar thiedho tuochego ma ikelo kod lil. Midhierogi ma ikelo kod yugigo ma opuke kuondego mok owinjore emomiyo Januari ogada ma jigni 75 koro wuok oko mar keto ler e alwora. Achako go 4 years behind nyaka na retire. Kura sebiro ka losogi lakini matin. Koro kaka medo losogi e kaka talent mar kelo momoko. Nachako gi kikapu, kikepni go bene na loso kidogo. To ne gibedo ka gima customers okohero gi nikop ne gwaro gi, particularly nyiri mabeyo gi ladies. Ne gineno ni kikepni go gwaro gi. Koro no kan gi market maber ahinya. Koro aloko table mat, aloko curtains, makuro achaka paro ni koro aloso flowers. E gweng'no mar Kakrao, e Sapon Masunai, kama Januari odake, ong'ere kod nying mar garbage killer, nying ma bende oyudo kalwe kod okang' bende koro osekao mar keto ler e alwora. Gima nomedo miyo achako gini ahinya en lil mar environment. Koro miyo kata mana kambi na kata mana tija matimone iluongi ni Migori garbage killer. Iyudo ka compound lil, koro talent boro ni Nyasaye miyo ni gik miwitogi. Kaka for example gik muneno machalo kaka bags mag sukari gieki. Iyudo ka karanyalo loso gi malir gi ma los beautiful flowers. Koro miyo gino ne wang'o ya kakoro neno environment. Koro tiyo gi so many things. Taka gibed trefe mowiti, gibed kalatese mowiti. Yugi gima bende ochoko oko witgi to koro tiyo kodgi e loso gigo ma opogore opogore ma oting'o gute mago mag maridadi ma bende konye e nweng'o mare. Aloso godo gik moko mang'eny. Aloso go table mats, should I say table mats, aloso go door mats, aloso go ogude ma very decent. Kendo kata sani an intention mar expand kata mana timbe madongo machalo kaka Gor Mahia gini. Adwaro mane mondo bi alos ni gute machalo kamago. Aloso godo flowers. Flowers mag jo churches, market logos according to the church. Decorations adhi nyaka cyber. Ma ngi the suitable pictures gik moko madwaro items monda capture go my customers. Januari ne timo tijni en owuon, kata kamano nyaka sani min od Jerusa Nyango bikoro wuok oko mar sire. Anyalo twene olembe gimoro nolemo, anyalo twene ang'e tweyo, anyalo nyise kaka loso pattern ni ma waket pattern kama indi, wawekete kama indi. Okonyowa mwachulo nego nyaka nyikwawo nodong' kiye, mwachulo negi go school fees nyithindo 2. Masani koro gidhi e university. Adhi e county adhi akawo kit. Iluongo ni kit kata pot. Amiyo gini kit na nikete uru ka koro gik mukwanyo te. Uketo naka. Ang'e kaka wuoyo kodi ka magi amaya. Ka dhi to be sukari mo matin kata lollipop moro. Aso e dhoge gigine. Yugi gima owiti ma oting'o kata paket go mag chak, besende kaachiel kod moko koro choki kuonde mopogore opogore ma oting'o tende kaachiel kod kuondego mantie nyasi kaka mar arus. Gik matiyogo gi ayudo kamoro amora. To majorly adhi hotels. Tok hotels kumipuke takataka. Hotels koro ng'eny Migori ka. Migori is a very rich ground mag takataka gi. Kaluwore gi dwaro mar ng'ato. Odwaro ni samoro adhi akele flowers. Although flowers ok adwar na ng'iewo, tachoko gi e ceremonies. Kata ka ji otimo wedding, kata kwa dhi e graduation ceremonies, universities machalo kamagambo, machalo kaka Migori County, adhi gidhuro ni after ceremony, celebration, after rules, ibi to kanyo. Hata kwanya. Be okadeo, akwanya tu. Juma, Ramogi TV, Migori.